nyaka ing'i ni kata ka waseyo moko to nyaka wawache moko madhi maber ni kata gavana ma Homabay ma koro iluongo no dong nitiere ndeche moseloso, nitiere skunde moselos kanyo, nitiere kata kawuono ne giyawo kambi moro mar loso gige mag ria mek nyithindo nikech nyithindo riembo nikech wachno. Be nitiere minene ka ber koso ng'ato ka tiyo to tiyo nade? In iwuon be mikwongo iwacho sani ni ndara to oselosi to ndara olosi to mano haki mara. Koro yie ni ndara oselosi to pod ok oti. In terms of performance, in a scale of 1 to 10, kadwa chiwo ne Homabay County government, as for example, in a scale of 1 to 10, anya miye 2%. Homabay yoga gimatimore. To ndara motino to ndara miwacho ni ndara ma Homabay mineno ringo mathindo thindo go stadia with Sembriane manoloso to William Ruto biro tieko tek achuone William Ruto kanyo kidogo onge gima Gladys otime. Wewe nyane ni kendo wacho na matin dakika kidogo. Ing'eyo ok wanyal bukore wapako gima onge. Trevor 40 words keno buya ni ja Homabay 40 words kawane billion shillings mose mi Homabay tipoggi ok inyal neno kata gira 100 million shillings per word. I'm telling you the truth. To kipingo beti thuro kacha. He knows onyalo nyisi entiere ka uaka mora chilwa winya ne wacho. Adha ok onyal bukore wapama pama.